Erokamano kuom miya kinde ni kendo mondo wakelni weche manyien makagi kacha odhiambo masani machiegni nyinga Milton Ochieng'. Piny owacho ogolo maromo omenda maromo siling bilion 14.4 e tielo mar ariyo nomenda mag hola kod siro som jopuonjre mag mbalariany ma piny owacho. Kuom omendago duto bilion 10.39 ibiro ketie hola kokalo e Higher Education Loans Board kata HELB ka bilion 3.98 biro bedo mag siro somo kokalo e aguch omenda mag mbalariany kata Universities Fund. Mai koro kelo kwan mar omenda duto mosechwal nyaka bilion 23.6 ma piny owacho osegolo ne jopuonjre mar higa mokwongo e mbalariany chakre dwe mar 9 higa mokalo. E dwe mar 10 higa mokalo, piny owacho nogolo bilion 5.3 ne hola ma jopuonjre kod bilion 3.9 ne jopuonjre madhi mbele gi somo e mbalariany kod TVETs kokalo e yo manyien mar chwalo omenda. Bilion 14.4 ibiro chiw kaluwore kod adwach jopuonjre ka pesa ni ibiro chwal ka ichulo pesa mar somo kokalo aguch mbalariany. HELB bende biro chwalo omenda mag somo achiel kachiel ne mbalariany ka mago mag dak to ibiro chwalo e accounts mag simb jopuonjre. Mbalariany biro yudo omenda gi kawuono. Jotelo mamine ma pachoka kotelnegi kod jang'ad rieko ne jatend piny Kenya weche ratiro jomamine Harriet Chigai okwedo nek ma jomamine masani ojimbore e pachoka. Gikwayo mondo mi ochuogi e chike moko matayo kaka itiyo gi mbui mag tudruok mosebedo kitiyo godo e nyayo moko kuom nek makamagi. Maeri timore kaluwore kod nek ma Starlet Wahu kod Rita Waeni e boma ma Nairobi. Remember, but we wanted not to forget these needs. Let me reiterate that the government, in its women's agenda, explicitly committed to ending all forms of violence. Hence, we are standing here today as women leaders from all walks of life to not only condemn the violence meted upon women and girls, but also have an intimate conversation on how we can all participate in stopping the vice. I will continue to engage and work together with the judiciary to see how best we can ensure survivors are treated with dignity in courts and that the cases do not delay. As a mother and a leader and as a Kenyan, my heart goes out to the families and friends of these victims. It is a call to action. The government, the law enforcement, and the tech community, and every user in social media. We also need to increase our public awareness. We need a national campaign to educate our citizens, especially our youth, about safe use of social media. Awareness is also our first line of defense. I would want also to send my sincere condolences to the families that have lost their daughters in this gruesome manner. And I would want just to add on what both Waziri and Madam Speaker have said, that when it comes to matters murder, nobody should celebrate. Okang' mar doho mamalo mogik mar kumo okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kuom chung'ne ng'ata e doho mamalo mogik e pachoka medo nyuolo paro mathoth. Riwruok mar okinde pachoka Law Society of Kenya kokalo kuom jakom mare kod okinde odhi e yor tudruok mar X kendo seyo ng'eto makamano magiwacho ni ataro machik. Jakom LSK Eric Theuri dwaro mondo midoho mamalo mogik owit oko ng'eto makamano kendo gikwa ng'uono. To kawadhi e weche mamoko bende en ikruok motelo ne nyasi mag 30 mar rapar Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime ka romo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumo. Kaluwore gi gavana ma Kisumo Ngire Peter Anyang' Nyong'o, ikruok makare oseketi mar neno ni nyasi no tim gi kwe maonge ng'ikruok moro amora. Wach mano osir gi jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron. Bende jotelo mogen mar yuoro nyasi makamano oting'o jandiko Ngugi wa Thiong'o, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi e kind welo mamoko mawuok e pinje maoko. Activity that event will start from St. Stephen Church, given that Jaramogi Oginga Odinga was an ACK faithful. It will then move to Ofafa, where we will have various leadership, those who worked with
Jaramogi Odinga, those who are mentored by Jaramogi Odinga, those who are following and have followed Jaramogi Odinga. The significance of that event is massive, both in Nyanza and nationally. Manyien kanotimo, kaka nogero piny, kaka ne okelo siasa ma Afrika e piny maduong', piny mangima, kaka giduto rumbagiri ne giloso piny Afrika, kata tindo kethre kamano, to gik mane giwacho pod nitie, nondiki e buge. Wadwa ni kwabiro mondo joma tindo mok ong'eyo kata joma pok oparo wechego wanyise ni gik mowachogi gin owacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya ma kisomo to biro nyisi gik moko ma kata wan ok owacho ka. Duond bura mar UDA ni e chenro mar ndiko jokanyo e kaunti ma Siaya kane gindiko jokanyo malo 850 e kachung'ol bura magem. Jatend UDA gwengego George Ayoma owacho ni gichano mandiko jokanyo 33 e wards duto ma e kaunti ma Siaya, ka bende gigeto jokanyo 200 motelo ne yiero mabiro. Ayoma kamano bende okwedo donjruok e chenro magigo, kokwayo ni mondo siasa obed mano manywako ji duto. E process mokwongo ni wadwa temo kabisa mondo wabet ji 18,000 kech kawuono en short notice to wanwang'o ji 852. Koro moko kaka wachako lando machon go aparo ni bobedo maber moingo ma. Wan gi jo Game North, wan gi jo South, wan gi jo West, wan gi everywhere in game. Koro move ni en ochakore. Kendo kowaka to wadhi Ugenya, to wadhi Ugunja, to wadhi Alego e Siaya, to wan watike gi Bondo. Ka wasetieko mano to waboluongo meja rally e Siaya nke Siaya maduong'. Moko kuom jopuonjre manotimo pei ma klas 8 higa mokalo pod ok odonje klas 9 kaluwore gi rem yudo omenda mar somo. Japuonjre Dennis Ochieng manoyudo maksi 362 e skul primar mar St. Joseph Ombo ne odok kuom jopuonj mag sikul manosomeno kokwayo kony mar mondo mi ochul omenda mar somo. Ochieng modak kod min mare Lilian Achieng e kadak mar yuto ji ni piny Manyasare wacho ni entiere kod luoro ni lek mare mar somo nyalo lal ka ok oyudo kony moramora mar donje skundi yawuoyi Matonga. Min mare Lilian Achieng tiyo tich mar luoko lewni noganda eka mondo mi oket chiemo e mesa. 62 to koro pesa manyalo dhi godo skul emotamore. Noluonga Tonga Boys to pesa koro nyale motamore. E skul kae ne mama emane an godo, to e skul kae jopuonj bende emane sira. Kinde moko na lunch ne bende ne tamre ga, to jopuonje emane konya gande wach lunch. Kama dak Nyasari kama dak en yana duoko ne manager. To luoko no bende sani piny tek ma samoro be inya manye kata juma achiel kapok oyudo kata ng'ama luoko ne. Koro ok adak maber ahinya, dak matek. To de an gi lweta dino osedhi sikul. Ta onge namna kaka nyalo puonje, onge asetemo wuotho. To kata kuom jotelo yudogi osebedo matek. Nasetemo nyaka Equity ma ok ayudo. Ochopo sama koro osekalo penj, onego dhi mbele. To kuom hai marach kuonde manotimie application te, machalo kaka KCB, machalo kaka Equity, machalo kaka programs mamoko ma chudo ni nyithindo go ok oyudo thuolo. Nyathini noduogo back to school kuom jopuonj ka mondo oyud kony. Koro I'm appealing to the members of the public, I appeal to all the well-wishers humanity around mondo gikam up mondo this young boy oyud somo makende. Jodak ma Budalangi wacho ni gidak gi luoro ni gwenge gi pi oula nyalo muomo kendo kowuok e nam Lolwe. Jodago dwaro ni piny owacho mondo chak chon chenro mar manyo negi kuonde mamoko ma ginyalo biro dhiye. Nyaka sani familia maromo 15 osedar kaluwore kod pi oula. Familia mamoko 18 pod odak e kar jotno nyaka ne pi oula dargi e higa 2019. Pi oula e gwenge ma Budalangi bende pod hinyo chenro mag somo kanyakla kod chwalo thieth n'oganda.
maji imetusumbua, tumetoka hapa, tumeenda ng'ambo, tumeishi, tumerudi hapa, angai maji inatusumbua. Wengine tujarudi boma yetu, tumeishi maboma ya watu. Vile hata vile tunaishi hivi walipea sisi makapela, tena meraruka, hata tuna maisha yetu ni mabaya. Hata tunakanyaga maji, tukitembea kwa maji hata miguu tunachikuna. Watu wamechoka na wameanza kuomba mahali, kuomba jamii ambazo ziko na roho kusaidia ili wapate kukaa katika nyumba. Hata kama watashare hiyo nyumba moja, familia mbili, at least wawe katika pale ambao wanaweza kujikinga baridi. So tuko na familia 33 zenye sasa hivi hazina makao na zimekimbilia kwenye maboma ya juu. Hata hapa penye tuko ni boma la mtu ambaye amekaribisha tu watu ili wajistiri hapa kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Saa hii kuna shule zenye tukiongea ziko ndani ya maji. Shule kama Madua is a primary school, iko Bunyala South. Saa hii iko ndani ya maji, hata haijafunguliwa. Na ni vema muanze mapema venye tumeanza kuambia. Lakini mkingoja kuharibike kama mwaka 2020, hiyo nawaambia ukweli tutakuja huko, mtungoje na this time hatutabembelezana. Derepe magloche matingo mwandu kowuok e wath ma Mombasa nyaka e pinje malibamba koro buogo mar bago ng'anyo mar tipo kaluwore gi meko mag derepe wetegi e piny Sudan. Kotelnegi kod jakomgi Roman Waema gikoni derepe wetegi mawuok e pacho ka maromo 69 omaki kendo geng'negi e tesende mopogore mag obila e piny Sudan kaluwore gi ng'anyo manche gi bago kaluwore kod san magikale lwet obila e pinyno. Gikoni e thuolo ma jumbe 3 gisewito derepe 4 e yo mapok oyangore maler. Bende gidwani mbetre mar Kenya e piny Sudan mondo mi odonjre e midhiero magikale kendo res jowetegi momaki. Hawa madereva walikamatwa jana, wengine wako kule Bor wamefungwa na wengine wako Bentiu State. Sisi ilikuwa tunamuomba waziri kwa sababu tumelalamika sana. Ikieleweka siku 2 zilizopita madereva waliuawa kule Sudan. Na hawa madereva walikuwa na protest uovu ambao wenzao wamekuwa wakitendewa kule Sudan. Basi sisi kwa maoni yetu tunaomba ambassador wa Kenya aweze kulishughulikia hili jambo kwa haraka sana, manake inaonekana sasa Sudan ni nchi ambayo imeanza kuteleza kutokana na kuheshimu haki za kibinadamu. So wakati unasikia kwamba dereva ametoka Mombasa ameenda kutafutia familia yake kupeleka mzigo South Sudani ama kule kwenye Menda, alafu akaenda akashikwa kule akaanza kufanywa dhuluma, manake zile ni dhuluma. Kawaida kunafaa kuwa na sheria. Iwapo amekiuka sheria za nchi, labda overspeeding, hajafunga mshipi ama makosa yale yote, anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini si kufanya yale mambo ya kuua mtu. Hajaenda kama jambazi wala si gaidi. Iheshimike na itambulike kwamba dereva ni mtafutaji kama ule mwingine na apewe heshima zake kama dereva. Sisi ndo tuna run uchumi wa nchi na uchumi wa dunia. Hii kazi ya udereva ikisimama leo, kila mtu atafeel the pain. Gikanyo wachopo gode giko mar weche manyien maka gikacha odhiambo masani wadicha inye odwa mar ka weche manyien kendo koromo saa 1 ibro winjo kendo neno weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mago imore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.